Oyawre nyakora muga juang en okinyi maber kendo mwarome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 29 dweno mar auchiel e higa mar 2021 odiochieng' ma buche makwedo BBI idhi winjo e nyim doho mar Court of Appeal. Odiochieng' ma kawuono iwache kod dho ngere cometh the day, cometh the hour, cometh the moment. Tiende ni kinde ochopo. Kinde ma oganda osebedo karito kod ming'a ochopo kod odiochieng' ma kawuono Court of Appeal, mano doho mar Court of Appeal dhi chako winjo buche motenore kod bill mar BBI. Joyal buche idhi telone kod Justice Daniel Musinga, mano ker mar Court of Appeal odiochieng' kawuono. Nyinga Chris Owino ne miya ler ewi gigo madhi timore odiochieng' ma kawuono. Koro kamoro amora ma entie machiegni kendo wang'i oboke mag adek ma kawuono, mano The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard, any which way for BBI, the big battle starts. Which way for BBI, the big battle starts. Yamo dhi kure. Lweny maratipo motenore kod report mar BBI kata bill mar BBI dhi chakore ayanga odiochieng' ma kawuono e kinde ma joyal buche abiriyo mar Court of Appeal dhi chako winjo bura motenore kod bill mar BBI. Joyal buche go telne kod ker mar Court of Appeal Justice Daniel Musinga. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Odiochieng' ma kawuono Court of Appeal, doho mar Court of Appeal dhi chako winjo bura mar bill mar BBI kama joyal buche abiriyo kotelne kod Justice Daniel Musinga, mano ker mar Court of Appeal, dhi chako winjo bill makamano. Kanyalo lidho ni alidho kinde mag BBI oting'o James Agri Bob Orengo, mano Senator ma Siaya Senior Counsel, Githu Muigai, mano Attorney General machon, AG Paul Kihara Kariuki, mano Attorney General mapacho kae, Paul Mwangi, Dr. Otiende Amolo, Ben Shanya, Ben Sihanya, Jackson Awele, Arnold Oginga, Eric Gumbo, George Oraro, Kennedy Ogeto, Paul Nyamodi kod Kamau Karori. Mago okinde mag BBI. Gin okinde madito e pacho kae. Mago legal minds, cream de la cream. Kwang'iyo okinde makwedo bill mar BBI oting'o ker mar okinde mapacho kae, mano president mar LSK Nelson Havi, oting'o senior counsel John Haminwa, Elas Mutuma, Dodley Ochiel, Morara Omoke, Michael Karanja kaachiel kod Mudhoni Thiankolu. Mago e okinde makwedo bill mar BBI e nyim doho mar Court of Appeal. Bura makamano dhi chakore ayanga odiochieng' ma kawuono kendo idhi time kuom thuolo mar ndalo 4. Ito oboke mar 4 en ni duol mar International Monetary Fund omiyo piny Kenya nyaka otieno makiny mondo oyang nying jogo mane oyako pes oganda makedo kod midhusi mar COVID-19 e pacho kae e mibadhi mar KEMSA. Duol mar International Monetary Fund omiyo piny Kenya nyaka odiochieng' makiny mondo giyang kendo ginyis oganda nyinge ji mane oyako omenda mag jopiny mane onego beni tiyogo e kedo kod midhusi mar COVID-19 e mibadhi mar KEMSA scandal. IMF ne ochiwo chik makamano odiochieng' manyoro motelo ne miyo piny Kenya hola, ka onyiso piny Kenya ni gigol ayanga nyinge ji mane okwalo pes omenda mag kedo kod midhusi mar COVID-19 e pacho kae. Koro piny Kenya ni kod nyaka odiochieng' makiny mondo giler ne oganda ni to ng'ano gi ng'ano mane oyako omenda mag COVID-19. Ito oboke mar 5, jolony weche mag thieth wacho ni midhusi mar COVID-19 nyalo dhi malo kaluwore kod ng'ich e pacho kae to moloyo e boma maduong' ma Nairobi. Ito oboke mar 6 nyaka ito oboke mar 7, all eyes on the 7 appellate judges who will determine mother of all court battles. Odiochieng' ma kawuono bura
motenore kod bill mar BBI idhi chako winjo ayanga e doho mar Court of Appeal. Odiochieng' ma kawuono bura motenore kod bill mar BBI idhi chako winjo ayanga e nyim doho mar Court of Appeal ka joyal buche abiriyo kotelne kod ker mar Court of Appeal Justice Daniel Musinga dhi chako winjo ayanga bura makamano. Moko kuom joyal buche madhi winjo burano oting'o Kuria Gatembu, oting'o Roslyn Nambuye, Fatuma Sichale, Hannah Okwengu, Francis Tuyot kaachiel kod Patrick Kiage. Mago moko kuom joyal buche abiriyo madhi winjo bura motenore kod bill mar BBI madhi chakore ayanga odiochieng' ma kawuono e nyim doho mar Court of Appeal. Moko kuom okinde motelo ne bill mar BBI oting'o okinde mag ker Uhuru Kenyatta Gatonye Waweru, Mohamed Nyaoga, Destero Oyasi kaachiel kod Tom Masharia. Okinde mag ogai mar ODM Raila Odinga oting'o Senior Counsel James Agri Bob Orengo, Paul Mwangi, Dr. Utiende Amolo, Professor Ben Sihanya, Jackson Awele kaachiel kod Arnold Oginga. Okinde mag IBC oting'o Attorney General machon Githu Muigai kaachiel kod Eric Gumbo e kind mamoko. Mago ma okinde mag BBI. To boke mar aboro, Chief Justice Martha Koome dwaro ni doho bed katiyo nyaka saa 3 otieno kaka yor mar duoko piny cases ma opong' e nyim doho ma pacho ka. To boke mar 10 lero gimomiyo Jalup Ker William Ruto irwako e gwenge mag Kenya madiere. To boke mar 12 jotelo manyien mag jopuonj jotelo manyien mag NAT kotelne kod jagoro manyien mar NAT mano Collins Oyu osingo ni gidhi kedo ne meto mar osara ne jopuonje pacho ka. To boke mar 12 duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho ka TSC chano ndiko jopuonj maromo 10,000 manyien e pacho kae. To boke mar 16 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka weche mag ohala tok. Boke mar The Standard gin weche tuke moloyo tuke mag Euro 2020 madhi nyime e kindeni. Magi watudre koromo e kinde madhi miye weche tuke saa 7, saa 1 kod saa 3 otieno e weche manyien. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en Uhuru tours Ruto's staff to cement legacy. Uhuru tours Ruto's staff to cement legacy. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dhi timo limbe e gwenge mag Hoho mar Okak e juma kata dwe manyien. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dhi timo limbe e gwenge mag Hoho mar Okak to molo e kaunti ma Uasin Gishu kama Jalup Ker William Ruto wuokie kochakore dwe manyien. To boke mar 2 be poloso mane limbe ma Ker Uhuru Kenyatta dhi timo Rift Valley to molo e kaunti ma Uasin Gishu. To boke mar 4 nyaka to boke mar 5 odiochieng' ma kawuono bura motenore kod bill mar BBI dhi chakore ayanga e nyim doho mar Court of Appeal kaka aselero ni ka okinde mag BBI gin okinde mateko gi ng'eny ahinya e pacho kae. To boke mar 4 jatend duond od bura mar NC Musalia Mudavadi dhi yudo omenda maromo milion 142 kaka pension scheme mare kaka kuom thuolo manobedo ka Jalup Ker e pacho kae. Oboke mogik an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en the return of Jimmy Wanjigi. The return of Jimmy Wanjigi. Ja ohala marahuma e pacho kae Jimmy Wanjigi owacho ni odhi bet e yiero maduong' mabiro. Jimmy Wanjigi mano ja ohala marahuma mane okonyo campaigns mag Ker Uhuru Kenyatta higa mar 2013 kaachiel kod konyo campaigns mag ogai mar ODM Raila Odinga e yiero maduong' mokalo. Owacho ni odhi chung' e yiero maduong' mabiro, kata kamano ne oyango ni odhi chung' e lemo manade. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Ja ohala marahuma e pacho ka Jimmy Wanjigi owacho ni odhi chung' e yiero maduong' mabiro. To boke mar 2 to boke mar 3 loso ewi chenro mar konyo kata mag Somali giraffe mago tiga mag giraffe
mayudore e pacho kae, tiga mag Somali mayudore e pacho kae. Ito oboke mar 4 loso e wi mbi ma jalup ker William Ruto e gwenge mag Mount Kenya region. Ito oboke mar 5, bura motenore kod bill mar BBI dhi chakore ayanga odiochieng' ma kawuono e nyim doho mar Court of Appeal. Ito oboke mar 6, ja ohala mar Ahuma pacho kae mane ochung'ne campaigns mag Uhuru Kenyatta yiero mar 2013 kod campaigns mag ogai mar ODM Raila Odinga yiero maduong' mokalo. Jimmy Wanjigi owacho ni odhi chung' e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 8 loso ewi nok mar muya mar oxygen e od thieth maduong' e county ma Kakamega. Ito oboke mar 10 nyaka ito oboke mar 11 loso e weche mag yedhe mamero ji e gwenge makadho wadh nam chumbi. Ito oboke mar 16 gin pach jondiko, pach josomo kaachiel kod goro mar cartoon. Tok oboke mar Daily Nation, duol mochung'ne ndiko jopuonje pacho kae TSC oluongo riwruok mar jopuonj e twak mar nono ka inyalo medo jopuonj osara ndalo machuok bang' ka jagoro mar NAT Wilson Sossion ne ogwe tao. Duol mar TSC oluongo riwruok mar NAT e twak mar medo jopuonj osara ndalo machuok bang' kane jagoro machon mar jopuonje pacho kae NAT Wilson Sossion ne ogwe tao. Mano bende makelo wa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono, ka aselero ni odiochieng' ma kawuono bura motenore kod bill mar BBI nyim doho mar Court of Appeal kendo idhi winje kuom thuolo mar ndalo 4 mabiro. Karuoth oriti kendo rito wat warom kendo odiochieng' makiny. Bed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Weno.